kanye? Mano lure gi weche mopogore opogore nikech ndalo moro aparon ka ok obudho sana ne waneno ka one of the executives ma Nairobi kano oyud gi 65 pesa di 65 million eyo koro ji ne wacho ni 65 million ni dobed ne en pesa mar mshahara ne dobed ne en pesa mar to adira en mano probably one of the collection manotim chieng'no koro aseneno ni nitie kaka county governments ok ginyal chopo kar osuru estimates momegi iyudo ka nitie yore mopogore buche mopogore opogore ma gigi pesa lale deliberately iseneno ka nitie seche moko county revenue officers ma choko pesa parking advertisement seche moko be gidondo girakre gi joma traffic be gigolo usuru kanyo koro there is a lot ma county wanyalo meet in terms of revenue collection ma oka pacha ne ni adi somono adi nyiso no anto e gwenge wa mango counties ang'wen gi gise chakre ochak county government ne dwa neno to Josia jo Kisumu jo Homa Bay Migori gise chokadi to ang'omiyo magi choko ni ok nyal chopo the budget estimate so imagine nitie yore mopogre ma pesa lale majorly in corruption onge kano wache na corruption ni iyudo ka ogi tighten their collection sources to neno ka government no se wacho ni woge e choko suru manually jodhi digitally iyudo ka seche moko choko jowetimo in terms of cash delivery ntie government oseyao kata ose partner gi mobile phone service providers moko jioyude kaka you can raise revenue gi yore M-Pesa kata yore money transfer moko bedo ni cash lakini iyudo ka ntie jose pingo yorego nikech ging'eyo ni ka gini is fully transformed maji odhie yore moko make nan cash iyudo ka jomoko bro koso tich ntie jomoko mamane yoro gi mar chulo usuru Churchill wacho ni ntie level mwadhie kaka piny mabe oganda wa nyaka rango kaka oganda mag joluo ni ere kaka wanyalo bedo piny kaka community mondo wawach weche mek dongruok mondo wawach weche mek culture wa kata weche mek siasa wacho ni nitie piny luo festival mosega bedo ka bede and I think mano is one of the way mwase invent kaka joluo to ken na joluo ma Kenya en community ng'en joluos are spread all over is one of the communities me the East and Central Africa kind mopogre gi joka binde moko joluo are widely spread tiyudo ka festival makama oganda bedo piny to loso to in terms of leadership ma siasa ere direction ma luo community kao ok Kenya kende but regionally development sani koro jilose wach ma vision 2060 oganda joluo oribe ni penjre to mane wan gi vision 2030 vision 2030 ni ere kaka nokonyo kaka oganda ere gik mane wayudo bang post election violence apparently there was that discussion about 2030 be ka bedo piny ka warango policy document maber be politically why don't gini no konyo jolo ntie kambi moko mane obire gwengo because of vision 2030 for example kantie politically socially koro educationally mage gik moripo beno warango kaka oganda joluo ni kama piny ochomo okena ena sporadic development matimore development sani ntie plans mopogore mag development suba wacho ntie moro kaka spatial wacho ntie kaka constitution omiwa CIDP county and annual development plan constitution koro oganda joluo onge kaka jibro chiewo to wacho dwaro ni ECD oket kacha dwaro ni kambi moro ket kacha to mogik ni constitution devolution or empower governors mondo have bilateral relationship gi welo gi other development partners
Magi gik moko ma ok timre e pinje moko. Iyudo ka pinje moko ka nitie devolved governance madwa bede tiyudo ka nyaka gilu procedures. Koro wan magi empowerment ma governors wa can reach out to other development partners mondo kel dongruok. Kama na nyado duogo kuom Suba Chak Patel. Nonro mar